Owacho e Kisumu County mong'ere kaka Make Me Smile Kenya en achiel kuom mago mabende koro noloso riwruok to kod mano mar USAID for the Child konyo nyithindo makiye to kod mano mantie e familia mochando mar neno kaka ngimagi nyalo dhi nyime. Kaluwore kod director mar Make Me Smile Simon Peter olero ni gibiro tudore ahinya to kod jopiny konyo nyithindo maromo 34,000 mago duto te mawuok e imbo mar piny mar Kenya. Ma en bende mar neno ni koro joma kamagi ochopo lekegi. Peter ne loso Kisumu e kinde keto kogno e tudruok e kind USAID for the Child gi Post Bank kama bende koro ne gik makonyo ngima nyithindo gi ma bende ibiro mi thuolo manyime e seche ma bende gibiro chako chenro ma kamano. Omedo ni thoth nyiri mantiere e kidieny mar pon margi kata ma dho ngere luongo ni adolescent bedo mang'aw ahinya to kod kutego mag ayaki koro gibiro neno ni gitemo ni gipuonjogi kaka ginyalo bedo motang' mondo kik gigam kutego mag ayaki. Make Me Smile kendo wan local implementing partners and out of our 62,000 target group mar Kisumu, wan gi more than half, wa manage 34,000 target group matiende wa support nyithindo 34,000. Mano kendo oriwo project mabathe ma konyo nyithindwa manyiri miluongo ni Dreams Project. Dreams Project koro wa support kendo nyithindo manyiri gi mine matindo maromo 1,400. Support mwatimo king'iyo objectives wa gi outputs wa en mokwongo en ng'iyo ni yore mag thieth giyudo nyalo mag dak ma kizungu dendo ni social services obedo accessed efficiently kendo effectively. Dreams Project to koro wang'iyo ni nyithindwa manyiri gi mokwongo ok gidonje timbe manyalo miyo gigam remo chon kendo mondo kik gidonje giyud tuo mar ayaki e ages ma gintie go nikech Dreams Project wang'iyo chakre higni 9 nyaka higni 24. To kidok korka nyithindo matindo gin to wang'iyo ni gidhi gisomo, wachulo negi school fees, wang'iyo ni gidak maber kuonde ma gidake, wang'iyo ni jonyuolgi oriwore e yore mag tegruok miluongo ni village savings and loaning groups kata savings groups man community. Wang'iyo kendo ni nyithindo gi ratiro margi ong'i e yo maber ma kizungu dendo ni child protection. Kendo wang'iyo ni nyithindo gi odak ka gin thuolo kuma gintie, gibedo nyithindo, ginyalo tugo sama gidwaro, ginyalo somo sama gidwaro maonge chich kata luor moro amora e gwenge ma